Gavana Manakuru Kihika omedo kwayo jotelo mapacho ka mondo bed piny mar kelo winjruok e kindgi kod tieko ng'anyo madhi nyime kano gwenge Manakuru kawuono. Kihika wacho ni ng'anyo mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ok lure gi chik, to nitiere yore mopogore opogore gi ng'anyo ma ginyalo tiyogo kendo mar mondo gikony e kelo duoko chien pek mar ngima pacho ka. Kihika jiwo twak e kinde ma kweth mar Azimio to loko toke ne wach makamano. It may not be affecting me right now necessarily, but eventually it's just a matter of time. Because there may be a business person here who sells some merchandise in a shop in town, who goes for it perhaps in Gekomba, and now because of what is happening, they are not able to get into a vehicle and go pick up that. So eventually it affects everybody. So when you talk to us about we want to talk, that's the kind of conversation, yes, I think we should have. How do we make things better? We know across the world, the cost of living has gone up. And this really is contributed by the wars we see in Ukraine and Russia and other factors.